Erokamano nyakoro mogi kuom keto Ramogi TV thuolo machielo kendo arwakni machiegni weche manyien mag Oimore otieno mar 11 dwe mar 6 2024 odiechieng' makoro jood bura go mbaka kendo gimanyo kaka inyalo yud kor paro mar chik mar omenda miluongo ni Finance Bill 2024 nyakoro Ramogi. To ma bende timore kinde modong' mana thuolo machuok to isomo budget mabiro riembo piny Kenya kuom higa mar 2024 nyaka 2025 miluongo ni 2024-2025 budget ni en budget ma ka oponi oyudne omenda duto manyalo sire to en moingo trilion 4. En achiel kuom budget madongo ma osebedo gode pacho Kenya kwa Ramogi kaluwore kod sigana mar piny Kenya. Penjo en kama ibiro yude omenda ma ibiro sir godo dwaro mar budget ni. Ka oponi dwaro mar medruok osuru en achiel kuom gigo moketie maino mar neno ni ochop dwaro mar omenda ma itayo godo budget. Magito kod mamoko mathoth nyakoro Ramogi koting'o weche mag paro ma KRA dwani mondo gol godo osuru mar VAT kuwuok kuom choko ma counties gin mamoko kuom weche ma wan go kachiel kod weche mag rao moko mokonore gwenge mag Seme kocha kendo koro rocho chendo mag jopiny kachiel kod somo. Ber kod wachakruok nyaka giko mokwongo nyakoro Ramogi wayud thuond weche. Jatend Kenya William Ruto bedo gi twak gi jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta wi ng'ur manyo wuok ni sirikal odiyo budget apis Uhuru. Counties ogolo ywak ni duol mar KRA dwaro ni gichulo osuru kuom omenda ma gichoko kaka yuto magi. Ma edhera manerao onego. Ma yue manadongo kaka rapar. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok cha yudo karao ni pod nitie. Jodak mananga Iseme East ogolo ywak ewi midhiero mar rao mamonjo gwengego kendo keto ngimagi kamarach. Machiegni nyakoro Ramogi, Belinda Adhiambo en jaloko mara achiel kachiel e weche manyien mag Oimore. Tudri koda namba 360 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube marwa en Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Kabeni nyalo weche ge kae dhi e follow Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Weche manyien mag Oimore chakore sani. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to bedo kod twak gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi ywaruok ma osebedo e kind apis jatend piny machon kod mar piny owacho ewi pok mar omenda mar tayo apisno kod rem bedo kod jotich moromo. Bang' twak magibedo godo yor simo jatend piny Uchuga Put ma otelie kod jatend jotije piny owacho marango ng'ur ma osebedo e apisi mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Lydia Okeyo nigi ler mathoth ewi wachni. En ywaruok ma osebedo kind piny owacho kod apis jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ewi rem chwalo omenda ne apisno kaluwore gi chike ma pachoka kendo kata jotije mage osebedo ka igole tich otieno. E mano machalo kaka dwaro mar tieko ywaruok ma osebedo kind jotelogo ne gibedo kod twak kawuono kokalo yor simu kendo twak mar arieya ewi ng'ur manyopedhi gi apis Uhuru. Kokalo e mbui mare mar X, jawach elo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed owacho ni jotelo ariyogo oyiere mar loso weche makelo mutni mago moriwo chiwo omenda moromo ne apis jatend piny machonno, chiwo ne jochiw arita, medo jotich e apisno kod weche mamoko ma osebedo ka kelo fuere. Hussein olero ni bang' twak makamano, jatend piny Kenya William Ruto opedho ripot no ne duol ma jotend migepe e romo margi e kar jot mare kendo winjruok obedo ni chuo gi komiti moyiedhi madhi telna gi jatend jotije sirikal Felix Koskei. Komiti no dhi ting'o jogo moteno Uhuru Kenyatta kod mago mag sirikal maduto dhi lalore ewi ywaruok no. Ng'ur manyopedhi e nyim jo Kenya gi jachiw wach elo apis Uhuru Kenyatta Kanzedena na yango ni hik omenda mar 2023-2024 rumo ka apis no pok oyudo pok mar omenda mar siling milion 503 mane oketi kaka budget mar apis no kanyaka sani kuom higni madirom siling bilion 1 pok ochiw ne apis no. Ng'ur bende ne oluwo ne sirikal kuom rem deo chwalo omenda kod arita ne apis ma Mangina Kenyatta ma en mino jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta. Jachiw wach elo sirikal Isaac Mwaura to e duoko mare manyoro nyokwedo ywak makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo en ni jood bura okwedo paro mar nywando osuru mamenyo alwora kata eco levy e paro mar chik mar omenda ka giwacho ni mano dhi medo rido ngima ne oganda jo Kenya. Jood bura ywak ni mwandu kaka napkin manyasani ma inapo godo nyithindo to kod taulo mag ria e kinde mamoko nengo gibiro idho malo poni oket chik makamano e tim.
migawo mar alwora, wuodhe to kod apaya, migawo mar arita kwe to kod mano mar omenda uchero luya e nyim komitino ka gitemo lero gimomiyo nyaka med osuru e iko omenda ma 2024-2025. Jafwambo mar Walter Nyambaga noluwo wachni e od bura kendo koro miyowa ripot e machalo kama. Finally, weche medo bedo maliet e nyim komiti od bura marango weche mag omenda pacho ka giketo migepe kaka mano mar alwora e rindi maliet mondo ler gimomiyo gidwa ni mondo od bura kadhi paro mar osuru mageto juogo omenda kuom gige boyo mwandu kaka plastik, taulo mag ria to kod pampas mag nyithindo magigeto yude bilion 54 ponono kanle od bura kalore kod paro mar chikno. Gik machalo kaka jwala, pien, lewni migole pinje ma oko biro kalo churu mar shillings 150 kuom kila achiel, to beti mar gari mogolie pinje ma oko ibiro juogi kuom shillings 750. I have seen the batteries are also going to double. Tires are going to increase the price is going to increase by 1,000 shillings. Diapers, which Mheshimiwa Nani has told. So why do you want us to tax the people who are starting lives, or is it a way of family planning and you are not telling us? But then now when you come up with another taxation, you call it eco-levy. It is a good decoration of the kind of tax you want. But the impact on it, on our economy, is just a little too much. Outside there, people are complaining that our regime is becoming, our country is becoming a high taxation regime. Chairman, when we introduced this, when we proposed to introduce eco-levy, the concept is based on what we call is a global principle called polluter pays principle. If you pollute the environment, you pay for the remediation of the environment. Kaka yoro nyiso ichwang, jodubrago ne dhogi umoko bang' jagoro mongire migawo mar alwora rem lero kaka wach osuru no inyal choki moko inyo japiny. The others are specific to this plastic, and I've given you an example where packaging has different types of these plastics, then the administration of that will be very difficult. So I think you need to rethink not just say all plastics, say what are, for example, even the length of hazardous, the level of hazardousness, I'm sure it's different. There are some that are extremely non-recyclable, there are some that are recyclable, so there is need now to redefine that. But then, is it the most effective really? Is this not a levy trying to raise funds for us in order that we can have more money to do other activities? So how directly would the environment be improved by taxing the people? Jatend migawo mar wuodhe kod apaya Kipchumba Murkomen bende ekuko chotne ewi osuru migeto juoko mapaya nyaka shillings 25 kata odoko ni nitiere osuru mijuogo sama ng'ato goyo maute gari. When the current fuel levy rate of 18 shillings per litre was established in 2016, the pump price of petrol in Nairobi was Kenya shillings 95. As at May 2024, the pump price in now, as at May 2024, is 194 shillings. Jagoro mongire migawo mar omenda Dr. Chris Kipto olero ne komiti no ne kaluwore kod gope ma Kenya olo mothung'o korgi emomiyo paro mar chikno geto osuru man malo. Manage expenditure and try and raise revenues so that as much as possible we reduce. We are consolidating our fiscal position where we up our revenues and reduce expenditure so that we live within our means. That's the aspiration. So that as much as possible, whatever we finance in our budget is from our own revenues rather than from external borrowing. It is not easy to get completely out of external borrowing, but that's the aspiration. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wanitie weche motende kod paro mar chik mar omenda ni riwruok mar okinde pacho ka LSK koro singo dhi e doho mar kwedo paro mar chik mar omenda mar omenda 2024-2025 poni obio puodhe kaka enno. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni girito neno ni ibiro kadhe kaka enno kata oyo. Giwacho ni paro mar chikno biro kelo pek ne oganda jo Kenya. Wacho ni cost of living be tek to kata kitiyo gi mtoka gidwa medo motor vehicle tax at 2.5%. To wacho ni mano bo medo insurance rate, bo medo kata
pesa ma ji chulo ka giidho mtoka, to wacho ni mano gimedo ne jo Kenya pesa mang'eny ji ok bi nyal. Ging'eyo kaka sani dak tek kendo cost of living be tek. Koro wacho kaka Law Society ok wabie wachno. Ka ok giwinjo wachno, wacho kaka LSK wabo dhi e court mondo court owinjwa, mondo court emo give the final direction, because kaka the Law Society of Kenya wachung' ne ji te, wachung' ne jopiny, ok wabie ni serikal oendelea hinyo jothurwa kok wachung' negi. Kawasudo ni riwruok mar Governors onyiso luoro kaluwore kod dwaro mar duol ma ochung' ne choko osuru e pacho ka KRA ma gidwa ni ging'ado osuru mar VAT kowuok kuom omenda ma counties choko kaka osuru kowuok kuom jopiny. Governors koni dwaro mar KRA kao VAT kowuok e choko mag counties dhi ataro mar chike mathurka, kendo nyisa chaya ne chike ma yango kaka owinjo piny owacho mamalo kod mag county mathurka oti e tayo chenro mag mag osuru. Kokalo boke mochwe kogno kod jakom mar riwruok mar Governors kendo Governors ma Kirinyaga Anne Waiguru gikoni kaluwore kod chike mag osuru ma ikawe mwandu kata VAT ma higa 2013 kanyakla kod chike mag omenda ma 2023 chenro ma ichwalo gi counties ka okalo e tijegi ma oketi katiba ok winjo kawi osuru mar VAT. Governors koni ogibiyie mondo piny owacho mamalo ka osuru kowuok kuom choko ma counties. Giwacho ni VAT en kit osuru ma ikawo kaluwore kod ndadho ma omedi e mwandu kendo ok owinjo kete choko ma counties. Bende giyango ni onge kaka counties nyalo ng'ado osuru e choko marge ne gichwalo ne sirikal mamalo kokale KRA. Ginyiso KRA mondo chung mapiyo parono, kendo giwacho ni poni KRA nigi wach to gimany kaka ginyalo wuoyo gi counties. Kawasudo ni nonro mar jaga budget oyango ni piny owacho mamalo osebedo ka deko chwalo ne counties omenda mowinjo konygi e tayo chenro mage mag budget ka dweche 9 mokwongo e hiko omenda marumo giko dweni. County ma Migori ne oseyudo mana bilion 4 e kind bilion 8 mane gigeno kowuok kuom piny owacho mamalo. Jaga budget bende ojiwo county ma Migori mondo keto kenge mag chulo gope ma wego rak pod bandhogi. .6 mane county ma Migori geto e hiko omenda ma 2023-2024 e tayo chenro magi. Migori ne geno yudo bilion 8.34 ma en atamalo 71.6 kaka pok mag omenda mawuok e sirikal mamalo. Milion 625.47 ne gigeto kaka choko margi, ka omenda maromo milion 984.97 mane odong' e guch omenda mar county e hiko omenda ma 2022-2023 bende ne ochwalo e hiko omenda masani mondo konye chopo dwaro mar bajedno. Kata obedo ni Migori ne geno yudo bilion 8.34 kowuok e piny owacho mamalo mar tayo chenro mage, ripot mar jaga budget mathurka oyango ni dweche 9 mokwongo e hiko omenda marumo giko dweni, Migori nosemana yudo bilion 4.84 kaka pok mawuok e piny owacho mamalo. Ne gichoko milion 352.46 ma en medruok mar atamalo 22.3 kopim kod milion 288.26 mane ochok e hiko omenda ma 2022-2023 manyiso ni dweche 9 mar hiko omenda ni Migori ne osekalo nus mar omenda mane gigeto kaka choko margi mar osuru e hiko omenda mangima. E kind milion 352.46 mane kaunti ochoko, sekta mar thieth ema nokelo ne Migori omenda mathoth ka dweche 9 mokwongo mag hiko omenda ni ne giyudo milion 115.66 ma en atamalo 32.8 mag choko mage. Mondo kaunti ma Migori na yud kaka tayo chenro mage e dweche 9 mokwongo e hiko omenda ni, jaga budget ne opwodho ne Migori bilion 5.09 e omenda go. Milion 826 ma en atamalo 16.2 ne oket ne weche mag dongruok, ka bilion 4.27 ma en atamalo 83.8 ne dhi e chudo mag osara kod tiendo mamoko mag kaunti. Nonro mar jaga budget yango ni thuolono, kaunti ma Migori nogolo bilion 2.4 ne osach jotich kod bilion 1.87 ne tayo chenro mamoko mag kaunti, ka Aguch County ne pod odong' kod bilion 1.16. Kuom bilion 1.53 mag gope ma idendo ni pending bills mane wego rak bandho kaunti ma Migori e chak hiko omenda ni. Nonro mar jaga budget yango ni dweche 9 mokwongo e hiko omenda ma 2023-2024 mane en tarik 31 dwe mar adek e higa ni, Migori nosechulo milion 635.93 ka gope mane pod ibandhogi ne en milion 896.16. Od bura mar kaunti ma Migori ne ni kod gowi maromo milion 120.67 mane wego rak pod bandhogi. Nonro mar jaga budget bende yango ni kind bilion 2.4 mane kaunti ma Migori otiyo godo e chudo mag osara mag jotich
bilion 2.31 ne ochul kokalo lai ma chiko puodho mar IPPD, ka milion 93.4 ne otim kokalo yor aching' ma idendo ni manual payroll. Bendo yangore ni milion 54.22 mane oket ne od bura mar kaunti ma Migori, milion 19.94 ne odhi e balang' mag MCS, ka MCS duto 59 noyudo 36,934 moro ka moro. Kaluwore kod ripod nonro mar jaga bajet, tend kaunti ma Migori ne okungo kaluwore kod wuodhe manok madhi e pinje maoko. E dweche 9 mokwongo e komenda ni, limbe achiel kende mana apisa kaunti zotimo e pinje maoko, ka limbe mana apisa 3 mag kaunti ne otimo e piny mar Burundi e kind tarik 5 dwe mar 12 higa mokalo nyaka tarik 15 dwe mar 12 higa mokalo. Tend kaunti ma Migori ne otiyo kod milion 2,152,292. E wuodhe mag jokanyo mag od bura mar kaunti ma Migori, e limbe mana apisa 5 otimo e piny Tanzania kod Entebbe e kind tarik 4 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 9 dwe mar 9 2023 ne gitiyo kod milion 1,682,570. Wuoth mana apisa achiel mar od bura mar kaunti ma Migori otimo e piny mar Norway e kind tarik 30 dwe mar 4 2023 nyaka tarik 10 dwe mar 5 2023. Od bura ma Migori ne otiyo kod 681,556 gotonglo 20, ka limbe machielo mana apisa achiel otimo e piny Tanzania kod Mbarara e kind tarik 16 nyaka tarik 20 dwe mar 5 mar 2023 ne od bura mar kaunti ma Migori otiyo kod 347,294 gotonglo 50. E kinde no, nonro mar jaga bajet oyango ni Migori ne ni kod akaunt 208 e bengi mag ohala ma idendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mag 2015 madwa ni chenro mag omenda mag kaunti tako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet okoni kaunti ma Migori nyaka jiw choko mage mag osuru, chulo gope ma pod ibandhogi gi weg orak, tayo chudo mag osara kokalo lai ma opuodhi mar IPPD, mar thiro rot ma jomibadhi nyalo chwo godo lwetgi e omenda mag jopiny, kendo neno ni chenro mag omenda otako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. George Bati, Ramogi TV. Migawo mar somo osingo ni chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre sikunde biro dhi nyime, mak mana ni koro idhi time mana ne jopuonjre mani kod dwaro mamalo mag chiemo makamago. Koloso mbele komiti mar od bura, jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang owacho ni bajet mar chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre ong'adi nyaka bilion 3, ka jopuonjre milion 2.6 imiyo chiemo makamago. Omedo ni ging'iyo yore mag neno ni jopuonjre mane yudo chiemo dhi nyime kod yudo chiemo kaka dwarore. To ensure sustainability of the program and for monitoring and evaluation and research, the draft document also outlines the institutional arrangement for implementation of the policy. And this has also been captured by the Basic Education Bill that is coming to this House, that is a product of the Presidential Working Party report. And therefore, this will be properly anchored within law so that we can be able to ensure sustainability and that this program is there to take care of our vulnerable children. The policy will be implemented through the existing Ministry of Education structures at the national and county level. Chair, in line with the requirement of the Constitution, the draft policy will be subjected to stakeholders' validation and public participation prior to its publication and adoption. Kawasuri nyakwara mogi wangi weche motende kod weche mag thieth, kama ng'anyo mar jochiw thieth ma otise ne clinical officers kawuono ne onyono odiechienge mar 71 ka riwruok margi mar Kuko pod omako chung' ni gibiro mana dokie tich ka sirikal owinjo ywakgi. Kuko ne opedho ywak margi e nyim komiti mar od bura marango weche mag thieth, kama gilero ni pod nitiere weche mathoth ma piny owacho pok odagi keto e tim, ka ranyisi en ndiko lakteche maraga kata interns e yo ma ongirore. Romono ne okelo kanyakla riwruoge thieth mopogore opogore, kama oting'o riwruok mar lakteche KMPDU kod riwruok mar jochiw thieth matiyo e laboratori, giduto gichwalo ng'ur ma gin go. We have more than 22 facilities that do not have even a single clinical officer. In any case, they are not operational. It is actually something that replicate, or rather is a replica to most of the counties. And therefore, this should be their agenda. Our interns have not been sent to their facilities that they're supposed to be interning in. They have stayed for over 1 year. So that is somebody who has lost 1 year of their life because
as clinical officer, you cannot practice without a license. We have different categories of UHC colleagues. We have the CHAP, that's the COVID-19 Health Emergency Response Program colleagues. And then we had also the UHC interns who were also given the personal numbers. And we have not had the ministry proclaim itself on this matter. We have a problem where our members who are working in the counties are on strike. We've not had any opportunity to have a sitting with the chair of governors or any of their representatives. And we have only signed so far 6 recognition agreement and 41 have not been signed. Do we allow each union to go ahead, do a written submission on the status report as per their view and their independent opinion on this matter, so that we can get all these copies, then we'll prosecute them, then from there we can agree. Koromogi wadhi yweyo marwa mokwongo weche manyien mag Imore. Tinende ni erokamano kuom kete Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien adimba kuom gik matimore e gwenge ma okiewo kodi kod mago maboyo bende. Miyo kamoro amora ma intie in miseoro na ote mari kaka nakwayi mi poch gi paka. Neno ka ji medo ndiko dani mondo mi ang'e ya ma osendiko naka Janes Ochieng kawuok Sibuoche Kanyamkago wacho ni amora ahinya. Evangelist Yanga Felix Tantiere pala Koguta Ramogi ler pala Koguta ka erokamano. Wacho ni mos ne dani iluongo ni Jane Orwa entiere Saramba. Amor kod ahinya Bati erokamano. Bati Imore asedonjo kendo akete mana kanya ka giko. Mos na pin namba mari iluongo ni Engineer Chola Benjamin ka entiere Ndewa kaka pile no Benta Charles ema wuoyo kamano erokamano. Zaka wacho ni Zaka daro usuru e siasa, usuru e ber, obere, usuru modhi, usuru e chak, usuru penyo ni to Yesu no bi karango. Okay. Anyakwar sime Alfred Oloch Ramogi nyire malera ahinya e gwenge magungo e Karungu erokamano. Oimore George Bati an Kibonge wuod game Kambare aneni maler wan bende repe chandowa seme kopudo ka. Okay, Omolo wuode Nyakuoyo kantira Sembo Got en bende okete ka kendo mora ahinya. Aukidibo kantiro Yani Masai duto nyaka winj wach jopiny katek to wan wabo mana dhi ng'anyo usuru to ojonyowa kendo ingowa. Nabi wuod Onguta mar wang' neno Ramogi neno malera ahinya Migori erokamano kuom kete Ramogi TV. Aneno ka main pilot mar Ndhiwa koni entiere ka kendo neno weyo makare omora ahinya wacho ni amosi gi mor maduong' ahinya gin gi nyithindo wadgi John gi wuode Ogoso. Gikete Ramogi TV erokamano. Ochieng modalago pap nyadiel kachiel kod Philip Ojala mano wuod Uriri kachiel kod charo mar piny mar Uriri giduto gikete Ramogi TV kendo wacho ni amora ahinya kod kakikelo weche manyien Bati. Weche manyien biro no achiel kachiel live kuwuok kama intie nyaka korwa koni erokamano. Joram Owiyogao ma wuod Ahero erokamano kuom kete Ramogi TV kendo Emor Eric Opepo neno Ramogi maber kabisa Kajulu mambo leo Kisumu. Gikanyo nyako Ramogi madani adhigo de yweyo kaduogo to pod wan gi weche mamoko manyien ma oting'o weche mag rawo machende gwenge ma Kisumu kachiel kod weche mamoko bende. Parni kawuono en odiechieng' mar ng'e gwengewa mer mana kete ka. Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala.
ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi oduogi weche manyien kaka nasingo ni ng'iyo ma otenre kod midhiero mar moko kuom rao machendo Kisumu. Jodak ma nanga e Seme East County ma Kisumu okwayo piny owacho mondo kaw okang' mapiyo mar daro moko kuom rao ma sani okonore e gweng'no ka chandogi kendo negonegi jamni. Giyango ni kata mana somb nyithindo bende koro rochore nikech raogo mondo wuok gokinyi kendo lawo nyithindo kadhi skul. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wach. Manerao onego ma yue mana dongo kaka rapar. Ma en achiel kuom jamni ma osetonye lak rao. Masani medo kelo midhiero kod achiedh nade ne jo nyaka sani. Dhok adek osewito ngimagi e gweng'ni nikech rao. Wach makoro jogweng' kuro ni medo miyo gi luoro. Rao nochako chanda dwe mar 2 higa ma wantiere godo ni. Koro rao sebedo kabiro na dala pile ka pile makata moko mach to rao bira kata go report ka serikal to rao bira makata sama wuoyo godo kani rao ani dala na koro rao chanda manyaka chakri chieng' no nyaka sani wuothe mier to doke magikayo to ginego rao ni osebedo ka biro nyocho biro mokwongo to donje kul kodonje kul gimoro saa 9 otieno kama ka wuok oko to ringo to kot ringo kodhi mwalo kama to ganda ma jirende na beno wuok oko to walawe ka odhi koro kaka nodhi no kendo nyo chako duogo gi nyoro no kaka nyo duogo no nyo chamo rabuon ochako nyono duma gicha wang'e tek gicha ocha dhano to wakene no cha dhano no odhi nyowa wan jok modak e alwora no nikech kata lawe to gichok dhi wan walawe to temo na goyo line to onge midhiero no bende koro miyo johala ywak ni rao miyo handgi dok chien kendo kelo ne gilal. Rao sebedo kabiro yengore na e korba jo math mabiro methe bana ni ringo dok miechgi wadong mana ka kendwa nyaka saa 5 otieno ni gotho onge ng'ama biro ji oluoro rao riembo na customer. Ewi mano gilero ni som nyithindgi bende koro yudo ng'ikruok nikech rao law kendo bwogo negi nyithindo ka mondo skul. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok e cha yudo ka rao ni pod nitie. Nyithi skul mawuok kama dhi gimoro saa 11 chieng' moro orado mana gi rao ka rao nindo piny. Koro kaka wakonyo onge. Kwayo gene sirikal chalo kamae. Wakwayo sirikal wuonwa gi jo wildlife mondo bi ong'i kaka okonyo e wach rao ni mondo mi oduoke kata otere yondere kocha kuma island nitie. Nding'eni kosechako nego le kamano obiro biro kuom dhano. Nyithindwa dhi skul momondo. Wakwayo sirikal biyo konywa mondo rao ni kik nego na nyithindo ka sa pok okethore. Kata wachiw report to jogo bende ok bi kata sirikal morito wa bende ok bi. Koro onge gima wanyalo timo koro sirikal konywa uru. Jo agriculture be kidhi ofisgi kitero report ni rao ketho ne ji cham
kata giketho domestic animals mopidhe miere, to pesa magigoni mondo gichop e sin kanyo en gimoro like siling 5,000, to samoro goni siling 5,000 to ing'ama ok nyal. Koro akwayo ni sirikal mondo ochop e gweng' mapiyo piyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County. Gino ne oganda mawuok nanga e Seme bro yudo resruok kaluwore kod wach makoro gichopo godo e it sirikal mondo okel negi resruok ewi wach mar rawo machando gi kono. Wadhi nyime nyako Ramogi. Ji matiyo sekta mar lupo gi jolony e weche mag alwora e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore kod chiro mar thoth dho wedhe e kaunti no mamiyo taka maricho donjo e nam Lolwe kendo rocho ngima mag rech kaachiel kod lee ma odak e pi. Gidwa ni mondo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay komakore kod riwruoge mamoko makelo ne ratiro mar alwora oti kanyakla mar neno ni midhiero no rumo. Kaunti ma Homa Bay en kaunti mani kod dho wedhe mathoth machendo mag lupo dhi e nyime kendo oganda mathoth kamoting'o jolupo kod johan rech osebedo ka yudo konyruok margi kaluwore gi mwandu mawuok e nam Lolwe. Kata kamano chido mag thoth dho wedhe kaunti ni kelo luoro e kind jogo manie sekta mar lupo kaachiel gi jolony e weche mag alwora kaluwore kod kwan mathoth mag jwelni kod chupni mag plastik madonjo e nam Lolwe kendo hinyo ngima rech kod lee mamoko modak e pi. Jolupo kaachiel kod johan rech ywak ni chido mathoth dho wedhe ochidogo rocho chenro mag lupo. Nam ka nam olil to nam waneno pek nikech rech ok wuog maler, gik mawuok e nam olil. Koro ka nam ler ka rech bende wuok ka wan be wanyalo yudo kaka wakonyore go e nambwa ni. Yugi mag nam ka nitie dho nam rech ok yud, rech ohero kama ler, rech ok ohero gimolil, rech ohero kama ler. Koro wakwayo sirikal ni kopo ni yugi moko mantie dho nam ka ginyalo golonwa to gigolnwa mondo mi wayud rech. Kata odoko ni piny owacho ni sikumo wach tiyo kod jwelni e pacho ka to thoth dho wedhe opong' kod jwelni kod chupni mag plastik ka gidwa ni sirikal oketo okenge mowinjore mar kedo kod taka madonjo e nam Lolwe kendo kelo pek ne jogo mantie sekta mar lupo. Amiyo nam bedo molil onego bed ni omedo kum ginene plastik mondo kik bedie kech gin gik mamiyo nam bedo mang'owa molil. Ka ng'ato oseyude to bole abola tie nam. Chido mathoth dho wedhe ochido gi alwora mar nam Lolwe bende kelo pek ne jolony e weche mag alwora mawacho ni osemiyo kata kit rech moko olal e nam Lolwe ka gijiwo tiyo kanyakla mar kedo kod midhiero no. Wantiere kod kuonde ma rech nyuole. Kuonde gi rech plastik kod jwendni odhi odino kuonde go makata ko rech onyuol to rech nyuol ei plastik kata insani ok di yue ko umi kod jwala. Koro kata sama wawuoye kodi ni waserekod more than 40 species mek rech malal. Kopogore kod mano sani kata kwa wuoyo dhi ane namni sani onge gi rech. En rech gi orumo nikech wach suffocation mar plastics e kuonde ma rech nyuole. Onego bed wabedo kod chik mar ng'iyo kaka onego bed warito weche mek solid waste kod plastic pollution. Kanye ka wanyalo konyo go piny nikech okang' mwaringo go mwadhiye wamedo ketho nambwa ni maene kukuwa kaka jokanyanam e yo mamalo to korumo to wambe warumo kaka oganda. Jatend migawo ma ochung' alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni rito alwora en ting' mar ji duto ka ok ni sani koro gibiro kod chike mabiro tayo kaka iwito taka kendo joma biro dhi ataro mar chike go eko tibiro logo dwaro mar duond chik. Wasewuoyo mathoth ahinya kwatimo gima kisungu luongo ni sensitization kata puonjo jopiny yawo pach jopiny. Wasetiyo ma wabedo gi oboke miluongo ni solid waste management policy. En ondamo mamiyo wang'eyo ni to ere kaka wadwa rito alworawa mondo obed maler. Sani koro waloso chik miluongo ni waste management bill mondo obed act ma jo assembly biro kalo. Koro ma biro miyo wa enforce kata wajiw rito alwora maber nikech obiro wacho ni ka ng'ato yud katimo kama to mae kaka onego twe kata mae kaka onego timne kata faini minyalo goye. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi koro wadonje e chenro mar ng'e gwengewa. Ng'e gwengewa ma kawuono wamenyo gweng' ma iluongo ni Nanga mantiere Seme kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa nonro hie mar chakruok nying mar Nanga. Winjane ni to nyingni nochakore nade, to wuok kanye, to fulo nango, to ginango gini manitie e nying mar Nanga ma yudore Seme kaunti ma Kisumu.
Nyakoromogi ndi chario manyien aruoki kendo ni machiegni e telo machielo. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mane kaunti ma Kisumu, kaunti namba 42, kama owuoke e sub kaunti ma Kadibo e gweng' ma Korowe, kendo Fuyo ma odhi Opiyo e sub kaunti ma Seme e gweng' ma iluongo ni Nanga. Sama winjo Nyakoromogi kiluongo kamoro ni Nanga kata chak dho wath ni Nanga, ang'o mabiro e pachi? Nikech an to kaka an ang'e mana nanga ma igeng'o go duk ma irwako e del. Machiegni Nyakoromogi mondo koro wanon anena gweng' mananga mayudore East Seme. Mana kaka pile Nyakoromogi wachako gi paro mopogore mag jogweng' johala e wi gino magin gi lieko kotenore kod nono mar gweng' mananga. Ne nitiere jaduong' moro noa piny moro nono ni chiwe yo Kakamega kucho. Kano obiro kar kato noyudo ka nanga ni eri ji ne wuothe nono mane onge lewni kaka ndalo machon abola mane nitie mane ji rwako. To kano obiro kar ka kuma noae nochalo ng'amua kapango. Nobiro gi law. To kano obiro kod law to koro kane ji onene kobiro kar ka kobuoro kar ka ne en jaduong' mane iluongo ni Ochieng' Meli. Kano obiro ka to koro ka ji onene to jaduong' mobiro kod nanga to ning'inwa onge godo tinwa time nade. To bas koriko ni e kar ka modhieno kori dhi luongo mra ni nanga kori biro gere nanga ka. Jodongo machon masebedo osiepegi nogona ni jaduong' moro nitie mane iluongo ni Ochieng' Meli. Ochieng' Meli ni ne en ng'ama ne ni oko, noonge gweng' ka. Kinde no ng'eny ji kata lewni ne onge, ne pod ji rwako piende. To kano Ochieng' Meli oduogo dala, Ochieng' Meli nobiro dala kae gi law moro miluongo ni kaunda suit. To ka ji nonene, jogweng' nonene, to nowacho ni to mato ng'ana de mobiro gi nanga ni. Koro kanyo ema ne nying mar nanga ochakore nikech ne ng'at achiel e gweng' mane nigi nanga. An gi pacha kaka wan joma chien jodongo ne nyisowa man ka ahinya na winje ni misungu moro nokalo to noyudo jaduong' moko kakwaye wi kot ka kani duk. Koro kane openjo ni odwaro yo madhi Kisumu to osiemne misungu ni kocha, to misungu no miye nanga. Koro kane odok dala nikech nodhi kwath ken duk to kodok dala to dog gi nanga. Koro mano miyo chagweng' ni nanga nikech mano the first time mane ng'ato ne gi nanga korwako gweng' ni. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinjo anena ni to adier kowuok kuom jodongo mane nitie ka nanga ne chakore, bed leket kod paro ma jogweng' olieko, koso kuku mar wach kotenore kod nonro e wi kaka gweng' mananga nobiro kendo nyingno nochakore ni kanye. Wadhine niluongo ni Wath Kadodo nikech dode manopowe kane kete ounga kane gerech manigolo oko ka, koro niluongo ni Wath Kadodo. Kanyamunga kachacha niluongo ni Kirongo. Nen wadhe jaduong' miluongo ni Nyamunga. Mano ne wadhe. Koro gimotimore momiyo ka niluongo ni nanga, jaduong' mane obiro ka mane iluongo ni Ochieng' Meli noa Chioywe. En mane obiro gi ogo jamba marabuore mane oago malo. Koro kane odonjo malo kecha koro iluongo ni oyo ng'ato biro ka. Kobiro ka to nogik kama koro idwa gole loka wakoche idwa kele nanga ka. Koro giwacho ni wadwa dhi gero jananga. Emidhi ger kucho. Yawa wadwa dhi gero jananga. Koro kane ji owinjo kamano ema koro ne ji luongo ni wadhi nanga. En ema madho kadodo to madho kirongo to madho sidede. Koro iluongo ni wadhi nanga emochwere nyaka sani. Gweng' mananga landore kod wach mane. Bijni golo rech matamre gi nono e East Seme ka. To kata kano wadokie e piem mar yiedhi nanga ni onge bich mane nyalo yombe e Seme sub county kae Kiongai. Kendo thothne kano dhi e piem ten manyako bed namba 1 maonge bich mane nyalo yombe. E gweng'wa ka gima huma mar nanga landrego kabisa en rech. Hapa ni Kisumu county ka. Hapa ndo bed top 10 e golo rech kitero Kisumu Fish Market. Nanga ka koro landore gi wach mar lupo mane ka. Minego go rech e nanga ka ema umbi obed koro ji lupo mang'eny. Koro ji biro ting'o rech godheru katero Kawega.
kama koro johala ne biro kawe koro ji ringo wadhi nanga emokelo umbe modhi malo manyaka sani. To dongruoge mage ma osenyuolo nyaka ne ochakre? Chon ne waonge kata osiptal, sikul ne wan ga achiel kende miluongo ni Runda to gi Kajulu primary, mage sikunde manene kama ne opuonjo nyithindo makoro somo ema nene wan go. Koro koa kanyo ka sikunde go osebedo lokruok ochako bedo ni sekondari ne onge mwalo waka, sekondari koro bedo mwalo waka. Koro wapuonjore Oruga gi Kajulu, nyithindo tinde perform, wane walupa sani piny olokore gi maendeleo, wapo kata obiro malielie piny, sola be obiro lielie piny, taya mane maro koroboi moko mane so gine nanga wiye ka liel cha norumo. Koro piny tinde ler, kiwuotho to gimoro biro ne torch mamenyo gimoro gi chien kucho macha be odonjo mineno gorao mago donjo no wayudo ka maendeleo koro ni piny. Kae ne onge ndara mane inyalo wuok godo ka michopie Lam. Ko dongruok no mokwongo ni ndara nobetie kata koro rach kamano lakini nosebetie miyo wayudo yot matin machopo e Lam. Bang'o jodongruoge kod kaka nanga landore, bende nitie gigo ma jogweng' mananga oremo magigombo kwayo mondo mi omed kelnegi e yor dongruok e alworani mondo gweng' mananga, umbe kod nyinge omed landore otingre malo ka gwenge mamoko. Ndara rach makata ka mitoka wuotho to wan jo ohala waloko rech. Koro rechwa ni kaka wuok kar ka dhiye Los Pesa otamowa. Koro wadwaro yo ma mondo walos godo maendeleo ma rechwa gi nyalo donjo godo kuming'iyo gi maber moko to kuomwa ka. Kane wakwayo county government ma Kisumu ni mondo ogenwa modern banda man gi frije iye to ne gichako ni geronwa moro to korumo. Nyaka sani pod wan gi tabu nikech rech donjo kama tamre gi nono to divriza mwan godo rech ohingo. Machuno ni samoro kwa nyadhi nam nikech gino pong to debe ni modern banda cha nigi tieknwa to wanyalo yudo kama wastoe rech kata tieko ndalari adek to pod wanyadhi adhi chiro kata jana mok nyalewo nam nikech kuma wango dhi kan reonge. Nyithindwa gi dhi nam to chandruok ma wan go ni suno pongo nam ne degi kelwa mobile clinic moro ka mithiedho gi go kata malaria go ng'ato to yudo machiegni gikonyore go. Ne waloso hospital ma miluongo ni Nyadado osegere morumo poko yawe wagombo ni mondo yawe to kapoko yawe kama okelwa mobile clinic moro mathiedho joge koa e nam wan kod chandruok. Wane iseme sama wueni iseme ka wan go hospital mana Chorodi yo namba kapiyo kucho borgi kama wantie ni koro hospital ka serikal nyalo winjo kwayo marwa kaka jopiny mawuok nanga beach kata gweng' mananga nyalo gero no hospital moro machiegni. Nyakoromogi mana kamano gi kanyo mochopo godo e giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' makawuono mon nyakoromogi nikech gweng' makawuono opuonjowa ni kare nanga mwarwa ke delwa ni nitie kaka noweyo sigana kod huma e gwenge moko. Omiyo amedo mana paroni ni kikidhi mabor med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema gwenge wamedo kelo ni kod nonogi to nonogo bende medo kelo ni puonj kendo medo paroni luwo kitwa gi timbewa moko ma bende wiwa ne nyalo wilgo. Ka ok kamano to riti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogo nie kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero tinyaluonga ni Nyaboma. Koring'eyo nonro mar gweng' mananga mayudore Seme kaunti ma Kisumu ewi kaka nochakore gi gik ma osekelo ne jodak makono ber manitie kachiel kod pek ma pod giyudo magidwani mondo migie kony kata jolgie. Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien koro wadonjo weche mag ohala. Jolony e pur makelo ohala ochako chenro mar puonjo jopur yore mag pur makare kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori pod dhi medo bedo kod kata medo ndiko jolony gi mamoko maromo 140 e tielo mar ariyo mondo chwal chenro ma kamano. Jafwambo marwa Jojuma miyo walere ewi wachno. Jolony jerego mag pur marolo bende ong'ere kaka agripreneurs ma ochako tich ayanga mar chiwo ne jopur kaachiel kod jopith puonj e yore makare mag pur kod pith e kaunti ma Migori. Koro chako tich e wards 20 kuom wards 30 e kaunti ma Migori mangima. Kaunti ma Migori pod dhi ndiko kendo maromo jolonygi 140 madhi tiyo ward mamoko 20 ma odong' e bwo chenro mar siro kod piny mamalo rogi mamoko e piny Kenya. Wageno ni Migori County dhi bedo gi chiemo moromo ka
jogi te owuok kendo tiyo. Gin joma osetiegore, ma jomoko nigi degree, jomoko nigi diploma. Technology manitiere, wantiere gi skills, kendo the mentorship program ma idhi tim bende dhi medowa wabedo gi lony manyasani. Wayudo kinde mar ndiko vijende 140 e kinde masani. Bang' higa achiel wachak wandiko 140. E kaunti ma migo jolonygi e yorego mar pur mar ohala dhi keto mainogi e yore pur kod pith abich ma oting'o pur mar rabolo, nyanya, pith mar dhog chak, pith mar kich kaachiel kod pith mar gwen. Tijwa en miyo extension services gi gik mutimo. Osemiwa value chains actors abich, wan gi rabolo, wan gi kich, wan gi gwen, wan gi dairy, dhok mag chak, to wan gi nyanya be. Jopur wakwayo ni mondo kwabiro konyou rwaka nikech osesidhwa gi gavana wa. Japur ka japur dhi yiero gimowinjo kodwa notim e value chain abich momiye ka. Koro en modhi nyisowa ni to pek mane monene to kaka onyalo improve kaka wan koro wawacho ni wadhi timo negi extension work, wadhi puonjogi. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko mane oriko wuoyo e kinde mar chako ayanga chendoni ne wan dhi konyo mokalo e ting'o malo yorego mag pur e kaunti ma Migori. En mor marwa nikech jopur mapok noyudo ng'eyo kata lony mar pur masani bro yudo ka rawere magi machuo gi nyiri mane kindgi kanyo motiegore biro konyore kodgi mondo ging'e yor mar pur masani kendo yor mar tiyo gi gik mopidhi kata mo opurgo mondo manyonge mang'eny onwang're obedi. Ochilo wacho ni kaunti ma Migori osebedo kod nok mar jolony manyalo puonjo jopur e kor gwenge, ka bende koro entie kod adieri ni kwetho bende nyaka sani koro dhi e kor gwenge mar puonjo jopur dhi konyo jopur e ting'o malo nweng'o margi. Wang'eyo ni kaunti marwa mar Migori en kaunti ma pur ka wapur ahinya to wanyalo pidho jo Kenya kendo wanyalo pidho counties majirani gi. Omiyo sirikal marwa oketo maina ahinya, oketo tekrene mang'eny gi lony ne te duto temo kata choro ber ne jopur to gi jotich manyalo tiyo kanyakla gi pur. Piny owacho mar kaunti ma Migori wanye gi keto kenge makare mane kaunti ma Migori koro nyuolo chiemo moromo. Nyocha wapogo kodhi kendo wabro medo pogo, to kendo wadwaro ni pur ma Migori koro ae pur mani puro manyachon cha otime yo molony manweng'o ng'enye, otime yo molony ma yo mopurgo ok bed pek kata garama. E kaunti ma Migori mangima nitie jopur ma osendikore maromo 175 ma bende koro jolonygi dhi puonjo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyaka Ramogi, ma bende koro wageno ni jopur biro medo bedo gi ng'eyo kuom kaka ginyalo puro kendo nyayo chiemo makare. Piny owacho koni gidhi nyime kod chenro mar gero kar kano gas mar tedo Mombasa, gino mageto duoko chien nengo mar gas kendo neno ni jopiny mathoth oyudo gas e yo mayot kendo tiyo kode maonge chandruok. Jagoro mongirore migawo ma ochung' ne weche mag modhi e pachoka Mohamed Liban koni okang' mar gero kar gas no bende geto duoko chien wach mar tiyo gi yien kata makaa, ni mar mano kata ng'ado yien bende ketho alwora. Jadolono oloso Changamwe Mombasa bang' timo limbe e kambi mar Kenya Petroleum Refineries Limited, kama gino nodhi e nyime kendo bende luorore e kembe mamoko mag gas ma bende tiyo kanyakla gi piny owacho. Okoni lek mar piny owacho en neno ni kochopo higa mar 2028 kwan atamalo maduong' mar jo Kenya tiyo kod gas mabiro yudore e nengo moyweyo. You know, those people who are at a lower level also. The cost of gas is basically based on cylinders, the gas itself, plus also some other accessories and a freight. That is now the areas maybe we can collectively look at it. So that already we have got above 12 million Kenyans who are not in LPG. Either they use partially LPG or they use charcoal for the firewood, including our public boarding schools, also the prisons, also the hospitals, NYS, and also the police. So we wanted, to get rid of all those things because first, it will have, some impact on environment. Two, also it has got, some impact on respiratory diseases. So how are we targeting for the next, 10 years to make sure that, these people will be free from that?
there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarko Chia. Adwa ni Ruth Sufia ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo ina donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarko Chia. Tich abich ka tich abich, sa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Alap manyayo biro bago piem mag jotugo mabiro manyo tiko mar yuoro e tuke mag Olympics e boma ma Paris, piny France. Ka riwruok mar Athletics Kenya biro chiwo thuolo ne jogo mapok oyudo tiko e ng'we mag mita 100, 200, 400 e kind ng'we mamoko. Jo Kenya mathoth mopogore kod Ferdinand Omanyala biro manyo thuolo mar yudo tiko yuoro e tuke mag Olympics. Kenya biro manyo jong'wech manyalo kelo midila kuom thuolo mokwongo e ng'we mag aputh njiri, ka jang'wech kaka Mark Otieno bende biro bedo achiel kuom jong'wech mabiro yuoro e yiero mag jotugo biro bagi kochakore chieng' tich abich e alap manyayo. Say that you cannot avoid injuries, because even we've seen great athletes in this world getting injuries, but it's something that we try to avoid through so many things that we normally do. Maybe you look at their training, try to balance their training. Also, we also have the physiotherapists to take care of them, and we also encompass rest. Rest is very important. The last time I was in the Olympic trials was in Kasarani, and I have very good memories of that. So I'm hoping that we can have great more memories again this weekend. But for me, I'll say no pressure, because the plan still remains the plan. We don't want to hit it too hard too early, because we still have like a month and a half to go to the Olympics. So this time we're trying to balance our stuff and just making sure that we plan well for the Olympics. But of course, the trials is going to be a block setter for us, because we're excited, and I just want to urge people to come out and enjoy the showcasing of athletics that will be here in our stadium. Tim mar Kenya mabiro ringo ng'we mag kinde piem mar Olympic obedo gi winjruok mar timo rako ma kanyakla kuom jumbe 8
mondo gibed kod winjruok e tielo del kaachiel kod paro motelo ne tuke mibiro bagi boma ma Paris e piny mar France. Orako makende ibiro tagi kocha mopogore opogore mani kod lony mararia kotelo gi kod kocha Patrick Sang. Riwruok matayo piem mag Olympics e pacho ka nok biro chiwo sir ne jotugogo mano ni ikruok margi ok obedo gi ng'ikruok. Riwruok mar nok osebedo gi romo gi jotugo ma biro ringo ng'we mag kinda. Ng'we kinda mag Olympics ibiro bagi kind tarik 10 gi 11 dwe mar aboro. Three of the athletes who are in the team also took part in the Olympic Games in Tokyo. One gold medals and one was silver. And they are here. So they really understand what is needed. And in that period, they came together also to train at several times so that they know that when they are running, they support one another. We have already started a program to assist them in their training in their respective camps. And so we are here to follow up. It's mainly a follow-up mission. We want to listen keenly because these are the people who are going to participate and they are going to bring us medals. Kausure team mar Equity Dumas, team ariyo mag KPA kidieny mar nyiri gi yawuoyi kaachiel kod team mar mbalariany ma USIU Flames ochako tielo mag finals gi launch e tuke mag Okapu League maduong' ma pacho ka. Team mar KPA kidieny mar Wakeini norodho mokalo team mar African Nazarene University point 76 kuom 37 e tugo mar ariyo mano bagi alap mama Kande Hall e kaunti ma Mombasa. Team mar KPA kidieny mar yawuoyi kamachielo bende norodho team mar mbalariany ma African Nazarene University points 79 kuom 53. Zitex Sparks nochako tuke mag giloch bang' loyo team mar Storms point 77 kuom 26. Team mar USIU Flames noyudo katugo pek e chakruok mar tugo kata kamano ne giloyo team mar Strathmore Swords points 65 kuom 44. Dira mabiro biro bedo mapek ne timbe molo e tielo mokwongo ka tukego duto ibiro bagi alap ma Nyayo Gymnasium County ma Nairobi. Kausure ni riwruok matayo tuke mag boxing pacho ka komakore gi jogo machwalo dongruok mag tuke ko mong'ere kaka Hand of God obedo gi winjruok mar gero mich mar rowere tuke mag adhong' kama e yo makende mar yudo jotugo mabiro tugo ne Kenya higni mabiro. Kenya kuom thuolo mokwongo biro bedo maonge kod jatugo e tuke mag Olympics kageno nitiere ni winjruok ma oketi odiechieng' ma kawuono biro chiwo thuolo mar gero tugono mane ni kod mbi e higni mokalo e pacho ka. Everybody coming through the promotion company will have been clinics most of the time when the schools are closed, and that's now going to be prolonged. We don't need to wait for school to close. We have some other athletes who are outside there who are championing to be on the lead on boxing. So with that partnership, the athletes are able to come and train at Advanced Fitness, join the programs, get the classes done. So I know Hand of God, through their promotion, they are going to perform better than the late Maradona. So this is what we are going to make sure that professional boxing flourish not only in East and Central or Sahara, but the whole of Africa and the world as well. Erokamano nyakoro mogi kuom keto Ramogi TV mano bende makelo e giko mar weche manyien gi kinde ni aneno ka Dickens Odhiambo Olo Wuod Alego Nina from Kariadudu Nairobi watching live. Thank you very much Dickson. Kata Dickens Ilari aneno Ramogi TV kantiere Nyamaroka Nyakacha kwayo hawi maber ne Okotho Pandi. Okay, mano kaluwore kod kaka wachono. Okay, erokamano. Aneno ka endi Hilary pod ndiko na kabati Ramogi ler Nyakach ka kare na peyo rachier wacho kamano. Tony Manyakwar City Bay Migori. Okay, Tony kawuok City Bay Migori County. Wacho ni Ramogi neno malera ahinya. Mae ndi Owino Majanabi kantiro yani Masai. Wacho ni Ruto nyaka winjo wach jopiny ywak jopiny go be mano yiere wach finance bill ni dhi hinyo jopiny. Okay, mano kaluwore kod Owino Janabi kawuok Oyani Masai. Okay, jokompeni maneno kamedo ndiko naka Ochieng' Omwa
Director wacho ni Ramogi TV ler ahinya e gwenge mag Kisumu kendo gin gi jaode iluongo ni Sasha penji ne KRA ni dwaro kawo osuru kuom osuru ma kaunti oyudo. Wacho ni en osuru mar okombe kose dibed pesa ma idwaro mondo okonygo jatend piny machon Uhuru Kenyatta momiyo koro nyaka tim kamano. Okay? Mano penjo bo penjo nyako Ramogi. Kae ndi balino ka Kevin Omondi mar Yala Township wacho ni no yo makare imara inyane ni yo makare. But chenro ler kendo an eyeka jogod kwero boda tutute omosgi kamotingo chairman mar iluongo ni Cholo Kombe Amina Pondi Okombo kaka to kod Toyo Lela Ochinja Kosege mawacho kamano. Paki Yesu ahinya Pastor George Paul mano pastor Marco Diala pastorate entiere god kwer en bende wacho ni mondo afwane kendo wacho ni osebedo kod chakruok nyaka giko mar wechegi. Philip mano sonyo wacho ni timne mos osiepe ne ma jobuembu kuom tho mar osiep ni miluongo ni Ogopa gi jo apiko ma total te. Rokamano guda ka Yesu ngisa ni Woodlord Vicus toya gi weche manyien ba koro to inyalo dhi nindo kinywe chakwa chiwa man chombo kaka pile kapod Nyasaye miwa muya e bwo wang' chieng' ka. Okay, rokamano kuom jipono. Karo Nyaburi bende wacho ni winje maler wacho ni bat ka koro Uhuru ema bandho sirikal kara jopiny to koro yudo pesa osuru kanye. Awuoro kaka piny Kenya koro gajore to tudore. Mano wach ma bedo wach iluongo ni Karo Nyaburi. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV mane gi chakruok bedo gi giko to mana kaka pile ma bende makelo e giko mar weche manyien. Patrick Awange kawuok e gwenge mag Yenga Ugenya kocha bende ni koda kayo makare. Bruno Liende mano wuode Suna East Migori bende koni oketo wang'e weche manyien kendo koro giketo wang'gi ging'iyo kaka jood bura biro go ombulu e paro mar chik omenda magana 2024 miluongo ni Finance Bill 2024. Mano Bruno Liende wuod Suna East mawacho kamano. Kao kamano to nyakwa Ramogi yena mondo kora lore mana gi kanyo weche manyien mag imore chope giko en saa 4 mar otieno. Wasebedo gi Belinda Adhiambo jaloko mara chakruok mag weche gi nyaka gi sane. Jachung weche mara Ken Muga, jatenda Jay Bonyo, director mara Philip Ochieng wuoda gwenge maga Migori Suna East bende ni kanya kwa Ramogi mano udi japuonji lari kachiel kod Liz Nduati mano jago picha mara nyakwa Ramogi en bende osego picha kama ler kendo manyeli omiya chope odi kanyo kanyel ni matamre gi nono. Kao kamano to Ruoth Nyasaye orit na in oganda luka moro ma untie bed ni untiere gwenge ma Nyanza kata e pinje mamoko ma pacho ka to kod manie pinje maoko. Ap Nyasaye obed na kodu Migori County Port gi Park jodala god kwer erokamano kuom nyuola kendo pidha koro tinde ni akelo weche yo makare. Kao kamano nyakwa Ramogi erokamano kuom yiero Ramogi TV kinde duto. Nyinga en George Bati oriti masani.